panyola no se yimi lo kigido Kochia era gibola ni se yudo nyundo ni kelo nyako Kochia jolokore neje lunga ni sandi nango Kochia mimi giere kende jelo sigo kachandi gimon Kochia temo kadano wada tema kimedola Kochia Chio maber aneno kori se wuok idhi go otori e office MCA as usual. Enure ana wuok adhi tich. In kikawe kaka gombaka so be it. Go kembaka is part of the job moti e office kanyo. You are not even ashamed of yourself ke wacho na dhi tich. Tich mone giti iweyo. Nek ka plot chalo. Nyar meja dikoro ni kadi koro plot di ler makata kuono luar ni piny. Tikao ti chama. Dongi winjo kiwacho ni nyar meja. Mangiso ni mago tije mo. Ana wuok adhi tiyo tije chuo. Kata table gi kasungu kanani kakane ler. Wansani wiwa kuot kata kadwa biro gi wendo boro kata penjora ne kaka. Look at the state of the plot. Bana enure. Ineno dhogini chengone Gemini. Okawuondi dhogini mojumie kado maliet cheng moro. In fact in onego beni lamo Nyakochia kabisa. Nyakochia mapodo mako chunya. No, dekoro usedare plot ni kabisa. Wacho dango. Wacho ni Nyakochia omako chunyi. Exactly. Ne ka ulwet Nyakochia igole chunyi mondo ikete e dhogi. Ni kongeru matin ko wajwa dier matin ne gine dar. Wapeji gine de usiepna. In gi thochi minya daro go kata ngate gunda. Oya wera kodi. I'm not ready for this negative energy in the morning. Ananyeri. Bemit nande. Abro somo ni nyaka choprom. Hello. Mare kasi. Eh! Yawa, tango miseloso ka chak gogo kinyi. Yawa kore kimonja kore ka donjo sani ka chaini kan. Kore do we adhi kech kama yawa. Mana samoro. Kaki biro ka kata kamano asebedo kamanyi. Pacha moro nyisa ni monda ma adhi office. Ni representation wa mar area ni kata ka DMCA kata ka chief. To koro wach mataga kabisa. Ma osewe matenti osetemo manya. Tangada simbe okimia daka matina dena adugo iri do. Hello. Awuoyo gi nga? Mos. Batana ng'eyi maber kabisa. In fact, kata nyocha wan kodi e function mar tablecha. Ichwanya. Okaero ng'at mapara gi gik moko manoko bedo successful. Mani timri nadi? Ine nadi? Mos. Tapenji, to kes mar tablecha no dhi nade? Kes no nolal, macha nolal. Ineno kaka ne wazunge odok loka. Nyaka kawuono pok giduogo, pok giwachonwa gimoro amora, kes no onime pi. To table be ung'e kuma nitie? Table be pok awinjo wachne. Aya. Onge ng'ata ma be osebiro mochimre gi kesni malong'o man gi valid reason manyalo fuatilia kesni. Koro kesi ineno koling'aling'a kamano. Erokamano. Hello. Yeah, I'm going to go to work now. Yeah, yari say umiyamia piendel maber marateng. Okay, accept ya. Ni kama kolo chalo manachapa. Ya okay. Ya ene ka mano marum korogo. Apenji to makeup. Ngato nyalo ngena dini makeup mowiro ni ma makeup maber. To ma makeup mar den. Sylvia, duk ni midhe je makeup go. Joge mabro advice. Gidene no skin tone ni
To giyiero ni foundation gimoro amora midwaro jogo ng'eyo. To koro aya, we wawach ni awuok adhi e duka ma oko kae, adhi akawo makeup adonjo go e ot. To an kenda, abo ng'e nade? Wuog gi Kiyo. Kiyo communicate, Sylvia. Kiyo bro ng'isi kibiro di maber kata iloso makeup gimoro amora. Ya karo isebede e ot. Iwuoyo gi Kiyo, iwuoyo gi lighting. Iwuoyo gi Kiyo, iwuoyo gi lighting. Iwuok. Biwuoth midhi bichopi. Idonje lift. Kigiriagia ni ichala chala ng'ama kokir. Gimara mora brown. Jatelo. Oyawre. Kwa hii area yote maji wa mnachota wapi? Maji wetu odi. Odi? Design. Huko ni wapi? Design. Na kwa hii hoteli yenu choo huwa mnatumia wapi? Choo? Kama kwa hii hoteli yako kuna choo ngapi? At least. Beri di nade? Adhi marach. Akuma timore. Nitie weche marach. Okibed piny mondo ipim na gimoro amora. Madhe okadenyo. To karena go yawa bisi yawa. Iwinjo madhe? Asebeda beda piny aling'. Ok apenje gimoro amora. Karito message mar pesa e simu. Makadhi live to jo online siko penja mana umelipwa. Umelipwa pesa ulifanyia kazi. Chula pesa. Bisi. Apenji in pokiwinjo ni table poko yudi. Table poko yudi. Yawa to kara in benzo mar okombe ya. Yudruok mar table gi chula gopa ingia na nano mare. Table mano miya tich koso in. Dongi tich na timo. Sawa kara kawo pesa nino. Akaw kanye ere akaw kanye. Yawa okay at this moves anyisi ni iriti iwito ne in there teneno ki boyure da message kodo jisimbi tingiyo message yudo dan tie pesa moro kanyo to mano ng'e ni kora sechuli ing'eno kabiro Nairobi ka monda tini gi chuori ma in gi chuori uketo nu miya tich atimo to kuchula udwa na chama ngo Nairobi ka udwa na chama ngo iwinjo by next week ka pesa poko donje simba tibro bedo gi case miyalo gi court mar online miga heshima emomiyo katim ni gimarach sawa awinji yawa kara bedo okadwa enamo No. Kuna shida. Jambasi ya design. Tuendele. Yes, Nathan. Bedin. Ne. Mila mama kwa office ka unu. Okay, kama unja talo yao. Hata mna improve friendship wage Sylvia. Friendship kama danotie. Ni biro kan friendship ko biro ka teach. Mukungu ini Sylvia. Teach mo ko beni iti office ka, giti mo ko beni Sylvia ti office ka opogre ka pesa. O kadwa watch mar friendship mar Sylvia office ka. Kapo on friendship ru nyal rumo to in imati di rumo office ka ko kitang. Mukungu ini ngeni chiki ni usaka doki mara bet ni. I know what to say about this. O kadwa ngeyo. O kadwa watch mar friendship mari Sylvia office ka. Period. So when you tell me it won't happen again. Get back to your job. Hello. Ara ga mani fiska matinu. Asega ma abira bila sani. Ai. Kochia. Ay. Kaso. Ng'ama nong'eyo ni pod inyalo kawo tiende digo midonje na go hotel. Wan keche muchwanya kodi owa. Keche mukela. Keche ng'eni ngima lich. Chwada chai gi mandas. Chai to nitie. Ng'eni chai kiro to nyaka miya kas mondo. Nyako chedo ng'ama ni ng'ato chiemo ga mondi koka chudo ya. Kosasebedo ga gigo. Kasongo siepeni galagala osedhi gi pesa na. Karibu customer. Karibu customer. Iwacho nigi mandas.
Chai te mamit kise dakne. Chai te mamit kise dakne kabisa. Ero mandas. Kasungu. Ndalo mane un gi table kata chiemo no chiemo ne ot. Tinde dongi yie ni chiemo telmet. Binge kaka tedo ngata chiel tek. At least chiemo ngata chiel. Tedo ngata chiel tek ber ka une ot kata mana ji ariyo kata ji adek. Maka ngata dwalo kuon to ngata chielo to. Ber malich. Kasungu we paro namba kamano no. Binge kaka jagowi moro ana kae ma jagowi go na koko. Osiepi ma table no owango yesai. But angi maneno nyago jia. Table buru mana tieko weche gite. Kata ni neno table mi neno no. Nigi pesa na mar biashara. Ni ole. Oskof. Na ole to poka kawire. Mani so ni kata ini kia kama table ni nichi. Akia kuma entiere en manana nene left hand right hand center ku wuotho gi wasunge to poka nene yo malongo. Iwinjo Kasungu. Apenji gima serious. Iwinjo maber. Ada penji gima serious. Kionge gimitimo kae to madh chai dhi tuang ne ji wuoche. Pesco pelo. Con ieri, no? Anda bet. Jatelo osewuok. So? Yawa, dong nonego bed ni nyisa ni ang'o motime, ang'o mowang'o iye. Sylvia wuok nada bet. Ng'an ng'ano tim gimo kele ka sawa? Karo, in gi jokes maricho. I'm serious, ng'an ng'ano tim gimo kele ka. Awuoro. Wach matin ni seluonge chief. Wach matin ni seloke constitution. Wach matin ni osewuothe le. Igo na koko. Nitie tich matimo kama very important. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mwajo mtakresa mwena nyaka sauti eza. Cheki melanin to imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Dagma. Rajiv dinade. Bende en gimor. Perinit nyathina en ang'o? Ntiere gima nanyiew ni. Sanju winjo, kadwa ni kelna gimoro amora kawuono. Kanya kikel gimoro. Biro chuni ni kelno osiepna, nikech mae romo mokwongo. In kidwa miya gweth meki, gwedha mondo an arom gi jaoda. Alamo ni machiegni ka Nyasaye mondo kelni jaodi. Erokamano. Erokamano madam. Kochia. Gedo en pesa. To ka pesa nitie, ai gedo kone kubedi deko. Jatelo kama kichungo, ni no minutes ani kuno ero. Wanga go grafasi mo. Lakini apenji jatelo. Dakika matin ma wuok go kani madhi go dalani. Isechungo gini apenja kama lukucho chuko. Choke, okay nga tugo. Bi manyo ta indalani. Kai mar gonja digo ni chieme ma. Yawa. An man ti pesa moro ma ida matia jano ma uga chungo da. En na gedo nyaka rum. Gino poko rumo. Angeni poko rumo. Ndo usna matin amba yude kamoro kata ka kagere. Takete kamoro mangeni koro adhi chako gedo bwana miya matin. Kurora bet gimana no tim. Ado ni bini chak chiemo. Okay. Kora ni yao kambi makuru sama ida da contract na procurement moro. Tawiti kambi ni ko. Koro gimadhi timore. Kambi ni wado yao gimoro miluongo ni general supply. Koro wano supply gimoro amora. Adwa register. Koro wa supply kokoto, obed kuoyo, obed gige sitima, obed rangi, obed stationery e sikul, kata nyithindo madwa bakado to wano kelo ne bakado gilu. Good. In supply gimoro amora. Mane madware. To kora dwan sami yao kambi no. Koro nyinga ema kiket kamoro amora. Nyinga okaket. Makatek.
iketo nying jaodi kanyo to koro kase diro deal kanyo adone chama tamalo 50 tabena chama tamalo 50 dongono be jatelo 50-50 to genya jatelo mano dong ani dhi nyandi watim kama gino ko kete 70-30 imbe ngama ni office okinya inyori ai Rabet ai ichilachu mano ukidwa takao mkamba atiyogo mkamba nja mia kikbak chande mkamba jatiyo mabera hinya gini be awacha 50-50 ben 50 ben koro kikelo contract kikelo donje kambi mari 50 mara 50 donkarle mano ben mano aditiyo to ya udot wale udi bwana wagochinu kiateka ni mundu pio ya udoka mundi deka rooms donka 3 bedrooms okay wagochinu kiateka Kochia Mirembe won Sylvia apenji kore kichio achio chon emani podate mo paro kaka movement na ne chalo nyo to movement no ti imanye kuri no achio kan lightweight seriously kato ingeni kata giminya cham muru mama ko e chunge nyakani rita alos kuone mama nyalo no I'm not talking about gimene kuon awacho ne an gi pesa more ofuku but sana yudo ka banko tuch to the last time I checked in me one kodi nyakoche endo alakia gimi wuoe nyakoche nyaka inge gima wacha dier nekech ine me mako bada mitera ot kacha be wan kodi ji ariyo you must know kama pesa na nitie nya mano dong nyalo bet ni chiu kendo midhi mecho dong mane kaka timo ka kime no nyakoche look at me straight in my eye do I look like a fool nyakoche please give me back my money I want peace winjo wor Sylvia aye hela onge pesa sani adwaro pesa lakini alo kanya peyo jo lwete korano lwete doke okay ngamo kao pesa nando nyaka chieng mora chiel nyaka fulre kie won Sylvia aye wiche mang'eny ide kanye ne won Sylvia kapok idhi sami kale gate kanyo ineno od nyar mejano kani nono kata ineno na la dos kamo la dos me mako chunye cha anene in fact anene kodhi chwado tori kamwesemewa kaka pile ya nyako chenga magongo nyalo wuok e dala no biro Nairobi ka no swago mbaka kamwesemewa to madho chai very useless character kendo weche midonje go kado ineno gima timore la dos no nyisa ni odno onego timne reni vese obuke ka gine siling motucho tucha makoth goyo wago be mondo din iwinjo mane gima penji to nonego be ni ngato dongi e kanyo e ot mangiyo ka fundi tibre nadi fundi tiyo yawa wuon Sylvia yawa okay what you do yakochia tell la those kaka no chako kode utiek kode odhi omai orit fundi e ot ka fundi osebiro gitim renovation kendgi I'm out of this place Guys, we are almost there, so relaxini naenda kuwaonyesha. Ma koro ng'ato kilo wuoche mondo losne koso yie mondo ondhne. Jomoko be. Kasongo. Nango. Ber adiambo. Kawoni para gi wuoche kelo mondo losni $100. Excuse me. Kasongo kengi ata chalo ni nyako manyalo rwako wuoche mobedo repaired. Ana rwako wuoche ko yiech awito, okay? Ya di sana nyalo tuango ni wuoche manyinyi ni wuoche makata usi mapando ma usi ok dine. Anyway guys, he's actually not the guy but he's the friend, so they are actually partners in crime. So, wach matini sekete kisungu malich makata koro kumatimi utama yawa. Yani kisungu manade yawa. Guys, I told you people this guy is just not well conversant with English. Like he's just so naive. Naive tangeyo. Naive tangeyo idwa nega donge. Kaso. Idwa nega donge jaka chinja donge. Muka vlog. Vlog? Vlog. Muka ki vlog so gigo. Guys, like, you just continue tapping the screen, okay? Akonunya koni muka ki pande no. Ngato in my life keeps changing. Kusaneja makosa. I don't understand.
Koso nyalo bedo ni karo ni nigi gimoro gi jatelo. Jatelo hero wanjivi. Lakini en wach mane? Gadonge tich. Huyo anasema aje akina hiyo kihara yake ni kubwa. Aki hizi comments zenyu zinanimaliza. Aki wacheni kuchongoa kiumbe. Unajua huyu pia aliumbwa na God tukasisi. Diki anasema aje ati atafuta sura nyingine gaya strong. Nene na vyambo sura kanyo tangeni. Sura timorena. Kasongo yawa ano kawo kodi. Awoge mafans. Tangane ni mafans ko wacha ngado asomo gi mama fans ko wacho. Ya wakasongo ya dungana na live. Live mane. This weru ni koro une matindu nge mang'eny. One live no chako de chon. Dir mane se ne mitango gitanda ruwe winjo. Makoro kikiweni live wakoro lich nwandi. Tangna ne gik majogo ndiko kanyo. Ngiyane dong'ne. Dong'ine no kangi aneno rakenda ngiyane. Dong'ine no kan maneno rakenda gi kamera ne. Amba neno ra. Dong'ine no kineno. Ugola bayom bana. Ugola bayom. Huyo anasema aje. Ati hiyo kihara yake ni kubwa. Lakini yenyewe kihara ni kubwa na sura nayo. Mtu ako na sura mbaya ama huyo akizaa na mtoto sura yake atakaanze. Okay. How are you, sir? I'm fine. Okay. Is Anyango in? She's not in. No, you know I had talked to her earlier, and you agreed that I'm supposed to be here right now. Oh, right now? Yeah. For what exactly? No, she has all the information. Okay. Yeah, when he just come back, just tell her that her friend was here, and he'll just call me. Thank you, sir. Yeah. Oh, just a minute. I'm Nera Nyango, sorry. I'm Anyango's uncle. Who are you, please? What's your name, Nera Nyango? Hey, I'm Nera Nyango. Nera Nyango, anabiro nakanika upestaka. Bwana, yani takatake buketo official kama bwana. Bwana ne kichingoro kikiwach ni ngato kisungu kamano. Bwana chunyi ngato nyalo podho bwana. Nikech en professional bwana. Ng'en mani tich ma en professional sana. Bwana kata kamano bwana yawa. Ukibira bira ti wacho ni bwana takataka watin jaluo bwana. Yani bwana keta bwana machunyo do mna podho bwana. Okay, kamano ba. Ing'en an go clans mang'eny. An go Hindi, an go Azungu, nyaka Chinese bende. Koro en stima biro kama kanino ng'at ma ka in kama mo kang'iyo nen. Awe kata sami jama ika moro mo kumachielo biro i Kenya waka bwana. But anyway, Kanyango biro tanyise nade. Ako biro nyisi kone ako na nenda biro ka kanwangi. Koro pesa go mono berano miya bio orna go isim nikech okane ka budugo kanyo. Sawa. Apenji telo. Penja. You look familiar. To bende inga content creator kose politician moro. None of the above. Telo ngamo penjo ko koso. But kake dhi mbele ni dhi koso nikech iseketo iserido chunya gi kisungu koro kendo sani penjo moko manono. Sawa. Ni magi joduo moko baki penjo ni wudu. To nyise ni I deal with the die and monocotyledon care grinder. Kara mananga matie pon. Madam, what you nango? What you nango nade? What you nango nade manade? Ini keni duo loko. Ikeni ka duo loko gikmo nego beni timo. Onego beni introduce yourself to tell me what is your name, your door number. The last time you paid money in this premises, the last time you paid electricity, water, and so on and so forth. Be fast. Ngamo wacho kamano. Ane mawacho elonya meja. To ina. Winje kako penya nyinyi nga. An nga manade. Awacho ni miya pesa, an chuor nyar meja. Mako onge kako onge ni, ta an machoko rent eloe. So give me money. Andoge gi mami. Onge gi mimi manade.
In migeni ne misaso plot ni garufu sa te chiedo kawuono kiti wango weu kinyi wango matumbo kin ki wango maori ki kawuoni wango pok mia pesa madam we walo koda ne ano kadwa shide wach pesot aya ko kidwa shida gi wach pesot tim kaka wacho ni no or else you just step out iwuok oko tana loro dhot ano kan nyar meja mabusara koduka get out adwa loro dhot ok ibi leo chunya wano in fact kon nyar meja no niya omanya okona wach pesot in fact ogona simu o inform about pesot gima wacho kodi onge woge dhoda wewe madam